Wuon pesa biro yudo pesane e wang' sama chon. Mheshimiwa Nyando oseyudo ang'o nyaka ne udonje praise and worship? Aparo nakwongo correct kanyo. Ajakinyo. Ok wane ijakinyo, ok wane praise and worship. Eh. Kane Kenya obedo e akirikeke, weche ne tek kabisa. Ma bende jo Gen Z owang' kane bunge kalo chik motudore gi mag omenda mane dhi miyo ngima dhano bedo matweta molo kaka ne en. Nyithindo noolore e ndara e Kenya mangima, ne ok en Nairobi kende. E Kenya mangima to jo Nairobi gi koro nodwa bedo matek ahinya nikech ne gimwomo ma gidonjo e od bura gi thuon ma dhano oringo one hour. Ji opondo e tunnel, jomoro ni e tunnel odhiye, jomodhi e wi Inoyudi- tado. Inoyudi kanye? Noyudo e ofisa Towers Bunge kucho. Towers? 20th floor. Okay. Koro awuok oko ng'iyo. Koro nanene gi malo kaka gimwomo ma koni ma to piny mane ma wadonje ni. To dhano ne koro oringo ahinya nikech ich wang'. Piny nodhi kamarach nikech inyalo paro ni President Ruto noduogo nyiso jolweny mondo owuog e barak odhi e street. Piny miseneno ka jolweny ogol e barak nyiso ni military nyalo kawe sa asaya. Ma bende wan kaka jo opposition nwago koko wakoni yawa ere kaka igolo jolweny e barak to wan kaka wabunge ok wakalo. Nikech chik wacho ni wabunge nyaka kale. Koro kosetimore kamano to gichak giloso gicha piyo piyo motion ni koro bunge okale, eh? Ni koro gibed abeda e street. Ti kodwa kaka rubber stamp. Kaka bang'e nikech macha ema nonego kuongi. To nyiso ni samoro jatelo bende noseneno ka gicho muomo obila. Nobuok. Nikech Kenya nomuoch te. Ing'e ni samoro ka tabu dwa bedo Nairobi ka tigolo polise Kiambu, Ruiru, Machakos, kuondewa machiegni gi tikelogi mondo gikony man Nairobi. To mach omuoch te, onge migolo ni odhi okony kamoro. To raia be ng'eny molo obila. Nineno ka kinde mathoth polis ema tomo ng'wech ringo dok e station. Eh? Ni piny obage. Kata ma koro ne gibiro e nyithindo obiro e od bura. Polise noringo. Nikech gicho muomo gi ma kaka gitimo onge. Tema jakom ong'iyo mokoni to gini kwaweye ka kodhini to wamiyo jolweny okawe nikech jolweny koro nochiegni kawe. Ker chal ni nobuok. Kimiyo jolweny moyudo gicha mobilo one week ok giwuogi. Nineno gimotimore Egypt. Sisi odagi wuok nyaka sani, oyudo ka sani. gicha mit mabor. Ineno cho Traore, Burkina Faso. Burkina Faso. Kaka nodonjo e lwete, gicho dhi chuth. Mali bende. Koro iwinjo e Mali bende koro iwinjo mana ni General Odhiambo, Minister Education, o Captain Onyango, Minister Agriculture. He, gino dhi mana mayot kamano. To kuonde ma jolweny odhiye gin failed state. Tiende ni democracy koro notamore. Jakom nong'iyo mokoni gini awe gino fail mondo sigandwa obi ondik marach ni e lwetwa ne wawe sirkal odhi ne jolweny. Koso wanyalo wuoyo kaka joka ng'ato mondo wabed abeda gi civilian administration kaka wan godo sani. Mane emomiyo jakom nomanyo osiepne mowadgi William Ruto. Gi riekone. Gi riekone owuon. Mondo giwuo. Of course Uhuru bende koro ne gikele iye. Mondo giwuo nikech gin ji adek. Wan gi jakom ka ma kizungu wacho ni would have borne the biggest brand ka piny dine dhi marach. Nikech ing'eyo jo Kenya gi gin joma fani. Sama koro wadwaro ombulu gigone jakom ni kendo kanyo koro giywa wach. To ka piny dhi marach koro imanye. Ni ya jakom diling' aling'a to gi Konywa ane. Konywa ane. Gini wang'. Koro jakom nong'iyo mokoni gini kik wawe piny kethre e lwetwa. Gimanyore ji adek, Uhuru Kenyatta ma bende nyoro kowuok e ofis, nikech ineno ka presidents beyond Uhuru gionge. Kenyatta baba gionge, Kibaki onge, Moi onge. Koro gini odong' e lwet ji adek. Koro piny wang' e lwet ji adek koso girese kaka ji adek. Ka giweyo weche mag siasa to gi weche machon ma samoro nyalo pogo oganda. Koro nochuno jakom dok piny momanyo Ruto. Mokone kara wakonyre mondo sirkandi ni kik lwar, jolweny odog e barak. The first agenda ni jolweny odog e barak. Dong ne gidok. Ne gidok. Ka gisedok to gikoni kara koro waloso ne sirkal ma bet dwa bedo gi ndhadhu mar ji te. Eh, wang' Kenya nyaka wang' ne Kenya ne duto sirkal. kaka bende constitution dware Yes. emomiyo gichak giloke kane osepuko sirkande cha piny te ochako lose manyien koro ikelo jok ma bende nyo onge representation kaka ogandawa Yes. koro bang'e no ema gitemo gundhe ma gini koro obedo sirkal ma ok gidewo ni to en ng'a gi ng'a manye timo ang'o. Achiel kuom jok mane sundo weche mag pogruok mag oganda ne en jalup ker machon miluongo ni Rigathi Gachagua. Wakoni kaka wan wabunge, ma e ng'ama wakwong walawogo dhowa odhiyo mondo Kenya obed achiel kaka jakom Raila Odinga gi President Ruto temo kete. Okay. Emomiyo walawo kode dhowa dakika. Jotelo adekgo nosiayou kuom rigi ji. Ne Gi ok machielo. ne ok gisiayowa to motion chutho nolos gi jawaipa miluongo ni Mutuse. Mwangi Mutuse. Eh, koro Mwangi Mutuse ni kosebiro gi motion to wawinjo ka gige ka be donjo gi gik ma ng'ano osekawo dakika achiel manyo en ker ya madhi yawo madhi kogwen modhi moket ker jalup ker manyien koro bang'e no to waneno ka koro Kenya bedo e path Okay. ma nyocha wadwaro. Mheshimiwa Doni make mana kanyo wayud weche manyien. Erokamano. Ang'e ni un e recess. Ma bende en achiel kuom tije mag jood bura.